En type mar virus ma donjo e leche mek remo onyalo mako kamoro amora e del nikech wang'eyo ni leche go nitie kamoro amora e del to kama osiko kodonje mang'eny ma nyalo miyo ng'ato ng'e ni en kode gin ga pien. Koro wacho ga ni en aina mar tuo mayot ng'eyo nikech pien ka nitie gi shida to ng'ato nyalo anyala neno mayot. Koro ng'eny ahinya e pien. To obiro kaka kuot, kaka wang'e ni cancers mang'eny kelo ga kuot kamoro e del. Koro kelo kuot e pien mar del. Iyudo ka kuot no ng'eny ne gin ga e tielo, kata i kor ng'ato, kata i tok ng'ato. To gi kuot marateng' nikech gintie but leche kuma remo ringe to remo be rateng'. Koro kelo kuot marateng' mayot neno. Kata ka irateng' maromo nade to kama kuot no rateng' ga kabisa ma ok inyal ok onyal bet kanyo mok inene. Kamoro kanyo manyalo kuote gin ga nyarung'rung'. Koro nyarung'rung' manie ng'ut, manitie yuoth ng'ato, manitie bam be nyalo kuot. Ng'enyne kendo odongo ga lining manitie i dhog ng'ato. Koro nyalo yude e lembi gi iye, kata e lewi, kata e wi dhogi kabiluongo ni palate, e dandi kuonde go te nyalo kuot, okuot marateng'. To mage mayot neno kata ka pok opimi. Ka en jatuo moseng'eyo kaka gino chalo onyalo ng'eyo, ka en daktari be yot kabisa ng'eyo. To nikech wacho ni leche nitie kuonde te, onyalo donjo nyaka e obo momi ng'ato fuol. Iyudo ka yweyo motegno, inyalo fuolo remo nikech wacho ni en ei ler. To bas kae gi kori bende nyalo rami. Inyalo kata donjo e iyi modonjo e nyimbich. To kodonjo kuonde go tiyudo ni inyalo ng'ogo remo, kata inyalo dieo remo, kata iyi rami, kata iyi kuot, kata iyi moko kidhi e cho, kata idieo. Koro kata kodonjo e system mar layo tiyudo ni nyalo layo remo kata odino lach kik wuogi. Lakini system mar layo to ok ong'eny ahinya. Ng'enyne en pien, lining mar dhok, nyarung'rung', kor ng'ato e obo, to gi nyimbich gi ich. Mori nyalo pimonwa kaka e gwengewa ma kama wantiere gi gwenge ma Kisumu kod alwora mare, tuo ni chal nade? Ong'eny, oonge, ponono no ng'eny, debe ni ang'o machwale, ponono ni onge, ang'o matimore manyalo miyo ni kwan jogo mantiere kode ni piny? Anyalo wacho ni korwa koni ong'enye, nikech kaka wacho ni osudore ga mbele gi tuo mar ayaki. To king'iyo Nyanza, manya wacho ni Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, to tuo mar ayaki ni malo kabisa. Wacho ga ni 1 kuom ji 5-6 nitie gi tuo mar ayaki. Koro nikech gisudo kanyakla, yudo ni en bende ong'eny koni moingo kuonde moko ei Kenya kae. Mabe ng'enyne koni ema wanene moingo dakteche matiyo kuonde moko. Koro to kata type no, types mek Kaposi sarcoma ni bopogre. Koro type mang'eny koni en type ma dhi mbele gi tuo mar ayaki. To ng'enyne to ng'eny ji biro kode ka koro osebedo ma serious kata osemedore ahinya. Nikech kata kimuonyo yath ma tekruok mar dendi otegno, tiyudo ni pod tuo no donga donga. Ma seche mang' wadonje kidieny machielo, ibro nyisowa yore ma opogore opogore ma ng'ato nyalo ritore godo ponono nitie kod kute mag ayaki mondo mi tuo ni kik med dongo e dende. To kapok achopo kanyo daktari, ipimonwa kacha ni gini oriwo kanyakla kod kute mag ayaki. Yore mikele godo bende chala kod mago mag ayaki. To koro tin wang'e ni en yore mikele godo en mana yor terruok koso en transfusion koso en kotenore kod nonro mitimo e region ni? Ng'enyne to wanya wacho ni ng'enyne en anya wacho ni ka ng'ato nenore gi ng'ato e hera, yo mar hera mane ng'enyne, to mano kendo ok en yo ma inyalo yude. Nitie jomoko bende ma kaka nawacho ni yude nikech otimnegi transplant, kata omednegi remo, kata gitiyo gi sindan mar ng'at matiyo gi yien moko mek mergi.
to environment bende en important. Awacho ni Afrika kae nitiega kuonde moko e piny mek Afrika kama ong'enye moingo kuonde moko. To king'iyo kuondego to gin kaka Rwanda, Burundi, Uganda, Cameroon. To koro wacho ni nitie gik moko e lowo kata e pi kata kaka pinyno chalo. Gima nyalo wacho ni altitude kata liet mar kamoro kata ng'ich mar kamoro ma bende miyo tuono nyalo mako ng'ato mayot. Koro nitie side mar environment. Nitie kaka ng'ato rito ngimane, tuoche te ng'enygi nitie ga mana komatin minyuolo godo ng'ato ni yude kuom jonyuol. To ng'enyne especially me cancers gi en gimoro ma ng'ato golo e environment. Koro ng'ato korito ngimane maber upande mar chiemo, mar rito dende gi exercise, jok mamadho kong'o, jok mamadho ndawa, iyudo ni yot kabisa mondo giyud tuono. To ng'enyne giyude kamano to iyudo ni virus no bende nitie kamoro e iye kanyo. To nitie gik moko e environment ma bende sude. Nyalo dhiro. Kaka tuo lifestyle kaka wadak. Kaka lifestyle. Stima kwa jogani kong'o, ndawa. Wacho gani jok ma kilo gi ni malo kabisa tuoche mang'eny mako gi. To mar kaposis ni jok ma kilo gi be nitie piny kabisa. Kata jok ma nitie gi tuo miluongo ni malnutrition. Gin bende ginyalo yude mayot. Koro nitie moko ma make environment bende madhire. Manyiso ni kaka Uganda ma Kaluo kama wantiere ni nikech kute mag ayaki ng'eny ka king'iyo alwora bende piny liet, king'iyo yore kata kaka jodak bende, king'iyo lifestyle onyalo bedo malo kaka thothne wadak e gwengewa mag Kaluo. Manyiso ni weche mag chiemo bende wabro dok wabong'iyo bang'e. Ok ang'eyo ni kapo nono ni ng'ato neno ranyisi ni tuoni osebedo motegno marom nade del koso koro en moro ma kor ka chako. Mano moro ibonyisowa bang'e. To ka ng'ato osebiro iri thothne timo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni to en Kaposi sarcoma. Koro diagnosis mar Kaposis ok tek timo nikech kaka nawacho ni kapo ni jatuo ng'ere to aneno ka gimoro kuot e dende. To en jatuo ma ng'iyo dende maber to nyalo ng'eyo ni tuono nitie kanyo modhi omany konyruok. To mar ariyo en daktari. Ka daktari midhi neno ben daktari ma osesomo gigo mong'eyo gi moneno jotuo moko mothiedho. Koro gin ga tuo ma king'iyo wacho ga ni ang'iya jatuo kiseng'iyo gi tuono kako chalo to konyo kabisa mondo ing'e ni gin gi Kaposis kata kapok itimo test moro amora. Hapa ni mamake kanyo daktari waduogo bang' thuolo machuok mokalo wacho kacha ni ber ka ing'iyo dendi, ber ka iwinjo kaka dendi chal. Ahinya nyaka ineno kuot ma odwa bedo mopogore kata bed ni rateng' tibo neno kuot machiegni koda kama leche ringe ahinya nyaka kanya rung onyalo bedo e kor ng'ato, tok ng'ato, ni wacho ni nyalo bedo kata e yuoth ng'ato kata e ng'ato. Ibro winjo dendi kaka chal tema tek idhi ne laktar. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo wadhi nyime wang'iyo weche mag pimo kata diagnosis omiyo kikisudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'i cham magi kinde ka kinde. Kituog maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik iketh ni cham.
E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth, kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rajiv Dawe, akwe nikiki odorno. Chalka gima jogi dwaro lweny. Kikideo pari. Abiro deal kodgi. Mayaya Washira, anawinjo ka an gi mor mang'eny ahinya. Kawuono an gi mor. Rakesh, adiera en ni wan ka enok wanyal mako pari. Unitemo wacho ang'o? Kwaya. Temane mondo ichopi osiptal mapiyo. Pari. Ang'o marach gi Rajiv? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gogoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumo. Wang'iyo Kaposi Sarcoma ma bende daktari opimonwa kaka olandore, alwora bende nyalo changia. To yore kata anyuond ng'ato owacho ni ok ng'eny ahinya, mak mana ni kaka wadak bende nyalo mi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuoni. Ne wang'iyo kacha weche mag diagnosis, kama ni wacho kacha ni okang' mokwongo en ng'iya jatuo kaka laktar molony ibiro ng'eyo ni nyaka bede ni ma ato chomona korka Kaposi Sarcoma koni. Koro ng'iyo no konyo, to wacho ga ni tuo moro amora mar kansa ok inyal ng'iyo to bas ka inyiso ng'ato ni in gi kansa. Koro nyaka dhi mbele mitim pim. To mar Kaposi ni to dwaro ga ni mondo tim gol ring'o. Koro tek kabisa pimo nikech kumigole ring'o no inyalo neno. To mano yot moingo kapo ni ng'ato nitie gi gimoro mokuot e iye kucho, manyaka kuonge go picha. Koro ma inyalo nena kama okuot e pien, kata kama okuot e dhog ng'ato, seche moko nyaka kata kuot e wang'. To igola mano to itere laboratory tipimo. Koro mane mayot kabisa timo, be ok kaw ga pesa mang'eny. To nikech onyalo donge iye kucho, ka jatuo biro iri to nyisi no fuolo, kata yweyo ne chande, kata kore lit, odiyo remo, ng'ogo remo, to ang'eyo ni Kaposi no bende osedonjo nyaka e yobo, kata e ich, kata e nyimbich. Koro mano dwaro ga picha miluongo ni CT scan, migoyo e kore, tigoyo nyaka e iye. So long as nigi nitie gi ranyisi manyiso no donjo e iye, nyaka go picha. To picha no kata kigoyo mineno kuot, to koromo.
Kanie yobo to nyakitim test miluongo ni bronchoscopy. Mano en aina mar endoscopy ma itiyo gi mashin minyumo i kor ng'ato to chopo nyaka kama okuot no tigolo ring'o titere i lab. To ka en e iye ng'ato ng'ogo remo koro suspect ni iye ma kuot no nitie titimo endoscopy ma bende idhiro tube no. Nitie tube mobedo ga connected e video. Idhiro iye kucho, neno kama okuot no tigolo samples to dhi e lab. Ka ng'ato diyo remo kata en gi tuo chomo moko to itimo miluongo ni colonoscopy ma koro mane koro iketo gi e yo ma kocha chande. Yor mar roko maduong'. Nyaka ichop kama okuot no basi igolo ring'o kanyo titere lab. Koro mago kende methods ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo opim mang'i. Nipimonwa ni en kuot, gima obiro e pacha en kuot machal nade nikech ng'eni wapithoro ga bedo kod kuot mopogore opogore. Inyalo yudo moko kaka mag pimples, nitiere kuot kaka mag bur, nitiere kuot mopogore opogore. To kuodni kapo nono ni en mar Kaposis sarcoma mwawuoyeni, en kuot achiel koso gibiro mang'eny e del, kata ka en e yuoth ng'ato, kata ka en e tok ng'ato, kata ka en e dhog ng'ato, gibiro mang'eny dichiel koso achiel achiel? Gibiro ga mang'eny, tek kabisa mondo ine ka ng'ato biro gi kuot achiel. Jok manitie gi kuot achiel gin jok ma dendgi otegno, tekruok mar dendgi ni malo. To ng'eny ji yudo ga ni mondo dong mang'eny, yudo ni tekruok mar del ni piny, koro gidongo mang'eny. To bas kae ok en ga type achiel, gipogre ga. Moko nyalo biro marateng' kabisa, moko to biro marabuor, moko to biro marakwar. Moko biro madongo kabisa modhirore, moko tido ni okodhirore gin a bit flat, gin piny matin. Koro gipogore ga, to ng'eny gi to gikuot mang'eny, ok okuot achiel ariyo adek. Ogore kuta mang'eny ma ka en bad ng'ato to en na mopong'o bedene, mopong'o dier ng'eye kamano kamano. Mopong'o tiendeni, ka ginyarung' to ging'eny. Kata seche ma gidongo e yobo kata e nyimbich, gin kuonde mang'eny mokuot. Mang' nokelwa e ranyisi mane waneno ka kama koro yueyo bedo matek nikech lining mar obocha udhi mokuot te ma muya ok nyal donjo e yo makare. Ma kelwa e penjo machielo daktari, ma pono ka ng'ato neno gimoro kokuot e dende, kik item baro gik ma samoro itemo neno e dendi nikech wacho ga ni kineno ka gimoro kuot ochal ni bor, idwa ni mondo mi ibi bor kod weche makamago. Ng'eny ji ka gimoro kuot ga to gitemo biye kata gitemo bare kata gitemo gole kendgi, to kitimo kamano to ikinyalo mede. Nikech gimoro amora mokuot mar kansa, kata kidwa gole, to nitie ga kaka igole mondo kik omedre, to kik olandre. Koro nya wacho ni ka ng'ato neno kaka moro kuot e dende, kata ka en achiel, to ber kineno daktari mondo pime maber kaka onego pime. To kapo ni gole kata ithiedhe e yo makare. Kikitema biyo, kikitema ni korido ni mondo migol gi kendi, daktari wacho kacha ni seche ma itimo mato imedo lande kendo omedo nya. Seche ma ji nitiere kata e ot, ji wacho ga ni kapo nono ng'ato nitiere kod tuoche gi, nitiere kako nyalo landre landa kopogore kod yore mag remo ka samoro nitiere machiegni kod ng'ato tiyo kod kikombe ma ng'ato tiyo godo kod weche makamago, nikech thothne obiro ga kod stigma bende. To stigma to nitie ma ng'ato nyalo neno ka dendi okuot kamano to koro luor ni komaki kata komosi kata koyueyo muya miyueyo ni bolando ni tuo no, lakini ok timre kamano. Type ne ni nyaka imak kama nitie gi gimoro mowuok e dende, kaka nachono law, kinindo gi ng'ato, komedni remo. Koro nyaka gima nyalo wacho ni body fluid mar del nyaka donj kuomi eka inyalo lando tuo no. Ok nyal landre nikech ina gi ng'ato kamoro achiel. Nikech in laktar molony, iromo kod jok mantiere kod tuoche aina gi, iromo kod families gi, kata jomoko ma utiyo godo ma bende nigi jotuo mantiere kod chandruogni, uthoro ga yudo pek mane kata challenges mage e seche ma uhandle kata uthiedho kata utayo jotuo mantiere kod Kaposis sarcoma? Aparo ni ng'enyne gima timore ga ni ka ng'ato neno ka kamoro kuot e dende, to ok gikawe ka gima en tuo moro maduong' ahinya. To ng'eni be ok olit ga, en kamoro mokuot lakini ok olit. Koro iyudo ni ng'ato budho kabisa,
ma katuo osebedo mang'eny kabisa monya eka gibiro. Koro Kaposis benena kaka cancers moko ni ka oyude moleo to iyudo ni koro thiedhe tek. To kata kithiedho tiyudo ni ok onyal chango maber morum. To be gima nyalo wacho ewi Kaposis ni en ga aina mar kansa ma ok changi. Inyalo thiedhe morum kama ne entie, lakini kech virus cha nie e del chieng' moro rito duogo kendo. Tuyudo ni ng'at mobiro ka tuo osebudho ahinya nikech nobudho kapok oneno ni en gima rach. Yudo ni ok nyal kata tieko manitie sanogo. Koro en jatuo ma nyaka beda e osiptal kuom muda mabor ahinya. Bas maka ni wacho ni stigma bende nitie. Yudo ni nitie jok moko makata ka tuo no makogi to ok gidwa ni mondo ji ong'e kata ji onen gi e osiptal. Nikech nitie jomoko ma be ong'eyo ni en tuo masudore kanyakla gi tuo mar ayaki. Koro gitemo pando. To ok en tuo minyalo pando nikech kata kodongo mos to bochopo kama koro bochandi. To nitie jomoko ma kata tuo no pod nego. To awacho ga ni Kaposis ok onego neg ng'ato nikech inyalo thiedhe. To kata ka odak e dendi ok orumo kabisa tinyalo thiedhe ma ok onenre e dendi. To koro nitie jok ma ngimagi bende okawo nikech gibudho ahinya. To nitie seche moko yudo ni pesa mar yath ni malo kabisa. Koro ok inyal thiedho ng'ato kaka idwaro thiedhogi. Ang' nawe wi thieth to ng'ama ithiedho Kaposis ng'eni thiedhogi athiedha nyaka chieng' moro gino rum ma ok onenre i pien. Onge ga gi dos kaka wawacho ni jomoko miyo doses 6 gin gi doses ga mbele. Nikech doses go nyalo bedo mang'eny iyudo ni jatuo pesa ne nyalo rumo kata SHA mare nyalo rumo kapok otieko dos. To gi anya wacho ni side effects mar tuo no. Nikech en e pien to pien ema ji neno te. Koro kokuot kamoro manenore, onyalo kuot e umi, onyalo kuot e wang'i, onyalo kuot e dhogi, mono jatuo chiemo, ji te nyalo nene, ng'ato kata kitemo pando to tek kabisa mondo ipande kabisa. To kata kithiedhe morumo to oweyo ka kanyo olokore. To mano be nyalo miyo jatuo koro ok dwa biro osiptal. Nikech en tuo mok rum, be dwaro ga ni jatuo bedo osiptal muda mabor. Mang'eny. To ng'eny ji ma aseneno kata e osiptal kae, kiketogi ni mondo gibi osiptal, gitim gima wacho ni follow up, to tek kabisa. Koro mano bende mondo ilu jatuo, ineno dhi nade bende, en challenge ma wantie godo. En Kaposis Sakoma mabende daktari pimonwa kaka landore opimonwa ranyisi makineno tinyalo chicha ni intiere kode mak mana ni gima koro ok wang'eyo kapok wadonjo e weche mag thieth ni staging bende timore ne tuo ni ke ponono ni timo staging in bende odhi kaka kansa mamoko ma kochopo stage 4 to kori gaya ka en stage 1 to ni wacho ni en bende ok nyal thiedhe morum mak mana ni nyalo gaya kod weche makamago kar staging ka chal nade. Koro mar Kaposis to gin ga stages 3, ok gin 4 kaka cancers moko. To kata kwa ng'iyo staging to pogore matin, nikech gik mwang'iyo mondo wach ni tuo ni en stage 1. En kapo ni omako mana pien, to en kata e dhogi kamoro achiel, ok okuot mang'eny. Mane mwacho ni stage 1, to gima wamede wi stage 1 kanyo wacho ni tekruok mar del. Ma ipimo gane jotuo manitie gi tuo mar ayaki miluongo ni CD4. Ka CD4 count no en malo moingo 200 iketi stage 1. Bas ka ibiro ka pod dendi otegno, iwuotho, itiyo tijeni, inyalo timo gimoro amora pod in stage 1. Koro gik moko adek go ni tuo pok odongo ahinya, en mane pien kende kata en e dhogi kamoro achiel. Kinga mari mar CD4 ni malo. To bas ka pod itegno in stage 1. Bas ka stage 3 gin jok ma koro tuo no en e pien, en e dhogi kuonde mang'eny, to nyaka e iye kucho, onyalo bedo e yobo, e nyimbich, to ido ni CD4 count ni piny kabisa. Bas seche miyudo jatuo, to en jatuo ma koro tuo osechando mobedo
ma weak kabisa. Mano ni stage 3. Bas stage 2 gin jok manie diere kanyo. Tiyudo mana kaka wacho gani jok manie stage 1 gi stage 2 inyalo thiedh gi yien mong'ere ma gichangi. Jok manie stage 3 to koro kata kithiedho ting'eyo ni tek kabisa mondo tuo no rum. E seche ma itimo pimo ni wachanwa kacha ni nyalo chuno mondo mi daktari ong'iang'ia ng'ato yiena mondo mi aduoki chien kanyo matin kaeto ibro pim remo bende koso to mati diati ka ringo kaka ni wacho cha mondo mi kar remo onge kata matin. Ringo ema en meja mar pimo mondo ng'ato ng'e ni tuo no nitie. Kwa pimo remo to wapimo gik moko kaka ayaki, level mar ayaki, iluongo ni viral load, CD4 count no, ipimo blood count, nikech dwa ng'eyo ni rembe gi chalo nade, nikech kaka wacho ni ka tuo no osebudho ahinya, to ng'ato nyalo ng'ogo remo kata dio remo, koro dwa ng'eyo ni level mar remo chalo nade. Inyalo pimo nyarogno gi chuny kaka tiyo, nikech yien midhi miyo jatuo wuok ga gi nyarogno kata gi chuny. Koro dwa ng'eyo ni to dhi nade. Kuot ni ochal nade, nika kuot ma barore bedo kod adhola koso en ama mokuota kuota to ok chendi. Debede ni kuode gi bentiere kod complications mamoko koso? Moko complicate. Ka jatuo wach ni kinga mare ni piny. Kilo no kuot maduong' kabisa ma onyalo kata barore. Koro oduong' to barore bende onyalo kata golo remo, onyalo kata golo tutu. To moko to nie diere, to moko to tindo. Koro gipogre ga kalure gi kaka den ng'ato tegno kata yom. Maseche ma ka intiere kod jatuo to chopo kama obarore ma koro golo pige mag del kaka tutu kachiel kod remo, kanye ma koro nyalo kelo chandruok, nikech ni wacho ni ka intiere tudruok moro amora kod jatuo ahinya nyaka e yore mag pige mag del to nyalo kelo chandruok. Kamano ko nyalo kelo chandruok mang'eny ahinya. Ng'enyne ka pod otin, kata ka ging'eny marom nade, iyudo ni jatuo ng'eny ji ok obadho gi ga, nikech ng'eny ji mwaneno gibiro ka koro osedhi mbele kabisa mobedo maduong' ma koro chwero gimoro. En penj laktar kokalo Ramogi TV, wantiere boma ma Kisumo. Kaposis Sakoma obiro e yore makute mag ayaki bende biro godo e del. Mak mana ni en samoro ok onyal rume del duto te kaka ni daktari pimonwa, to be nitiere kaka inyalo gaye, nitiere kaka inyalo ng'i stages ge. To kapo nono ni we modhi ahinya to nyalo kata barore makoro pige mawuok e del go ang' no landre kuom jogo mantiere machiegni kod jatuo. Nyako Ramogi Ajong'wa ka uyueyo ka waduogo, wadwa ni mondo mi bed machiegni mondo wang'e ane to thieth chal nade, ere kaka inyalo ritori mondo mi igeng' gamo kute mag Kaposis Sakoma kod kaka inyalo dak kata inyalo rito ng'at mantiere kod tuo ni seche ma oyudo thieth, omiyo kik isudi. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwaris amang'ana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen.
Radio #1. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Osebedo ng'ama duong' to bende oriwo arus kiny. To en kae pod otimore ka nyathi matin. Akia kata nobodak nade. Jokenya modhuro chopo kuonde mopogore opogore mar pako rwadhgi e Samarambe Stars oromo kod Madagascar. 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC dwaro mondo donjne Gavana Sadek mantiere telo sani kod achiel machon gi mibadhi. Rigre mamoko yudi e liete e gweng' ma Kwa Binzaro e kinde machielo mag kunyo liete odonjo e odiechieng' mar 2 kawuono. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Warango tuoche mopogore opogore mamako dend dhano. Wang'iyo kaka inyalo thiedhgi, to maduong' moloyo wang'iyo kaka inyalo geng'gi. Wantiere kod daktari e kar thieth mar Fairmount, kendo wang'iyo tuo kata chandruok mar Kaposi sarcoma. Thieth ni wacho kata ni nyalo gaya. Ok ang'eyo ni koro kar thieth ka seche migaye ni pimnwa wach mar thieth daktari. Koro mokwongo nawacho ni ok ochang-ga, to inyalo thiedh kuonde mokuot go marum, to pod odak adaka e dendi nikech virus cha pod nitie e dendi. To mar ariyo nikech odhirore gi tuo mar ayaki, ok inyal thiedho Kaposi sarcoma mokithiedho tuo mar ayaki. Koro yath mokwongo ga en ga ni mondo ayaki no mondo thiedhe mondo kinga mar ng'ato odhi malo maber. Koko thiedho ayaki no tiyudo ni Kaposi no kati thiedhe maromo nade ok onyal rumo. Mar adek, ka gin kuonde matin, ok okuot maduong', to bas kuonde mokuot go bok ng'eny, to inyalo thiedhe gi yeng'o. Daktari nyalo dhi to yang'o kamo, ka en achiel ariyo, giyang'a yang'a to gigole kaka onego yang'e maber. Na gi system mar yang'o tuo mar kansa, to mano roma change. Thieth moro kendo minyalo ti godo koko kuot kuonde mang'eny en mar stima. Miluongo ni radiotherapy, matuoyo atuoya kuonde mokuot go. Mano be nyalo yudo ni roma change morum. Mar adek en yath, inyalo tiyo gi yath mar chemotherapy michuoyo ei kamokuot. Koro mapimogi gin thieth mitiyo godo ka tuo poko medore ahinya. Inyalo kawo chemotherapy tichuoyo gi mana kuonde mokuot go kende moko chuoni ei ler. Mano be roma chango. Bas nitie moko bende yien moko ma iwiro, ma be ka gikuot kuonde matin, to iwiro awira to iyudo ni kuonde go bo chango. Naka nawacho ni korwa koni nikech obiro gi tuo mar ayaki, tekruok mar del nitie e piny, ng'eny ji iyudo ni kuonde mokuot go ng'eny kabisa. Koro dwaro ni mondo koro iti gi yath miluongo kata ni chemotherapy michuoyo ei del. To gin aina mang'eny, sani yiende mang'eny kabisa ma oselosi mek thiedho Kaposi sarcoma. Ma tinde wacho ga ni kata ka achiel otamore, moro be otamore, nitie mang'eny kabisa ma ok nyal mono ng'ato mondo thiedhe. Koro bechgi ema nyalo kelo chandruok, lakini yath to nitie. Bechgi ema nyalo kelo chandruok mak mana ni yath to nitiere.
Seche ma imulo yath, winjo kimulo kacha chemotherapy, wacho kacha stima, imulo kacha yore kaka mag yengo kod weche makamago. Thothne wayudo ga ni yore mag thieth gi mag kansa gi gibedo ga kod side effects ahinya e del. Okang'eyo ka nitiere pogruok kod mar Kaposi sarcoma to ponono ni onge pogruok. En ote mane madiminyi kwara mogi ajong. Ponono ni gintiere kod jatuo ma samoro kalo e thiedhe gi to nitiere kod side effects. Wachagi side effects kod kaka wanyalo manage gi mag thieth. Koro ber mar Kaposis ni okwa thiedhe gi yien mang'eny ahinya dichiel. Ng'enyne inyalo yudo ni kata ka en chemotherapy to miyo ga jatuo mana yath achiel. Kech side effects go ine gimedore ne jok matiyo gi yien mang'eny dichiel. Koro side effects ok ging'eny ga to ma jotuo winjo ga gin ga anya wacho ni maduong' kabisa yath ma anya wacho ni en recommended mokuongo. Gimonyalo kelo ne jatuo kabisa en adundo. Onyalo hinya adundo ng'ato ma adundo no we tiyo. Koro chuno waga ni ka wathiedho jatuo gi yadhno to nyaka wasik kwa pimo adundo. Watimo scans mek adundo mondo waneno adundo ne pod tiyo maber. Nikech nyalo temo tieko gimoro ma ni pien kende to bas jatuo koro yudo gimoro maduong' kaka adundo ne koro ok ti maber. Moko to gin mana kaka jatuo nyalo winjo ka chunye lewe kata kong'ok to mago ok yot ok tek nwaga thiedho nikech wan ga gi yien mang'eny. Yien mageng'o ng'ok ng'eny to tinde nitie matekruok gini malo ma jatuo ok onego bed ni ng'ok seche mithiedhe gi chemotherapy. Ginyalo diewo mano be kwang'eyo to ng'eni wachaka chaka thiedho chon mapiyo piyo. Ng'eny jotuo matiyo gi chemotherapy giwacho ni giol. Koro olono bende nyalo chando jatuo, mano to tek thiedho. Ng'enyne jatuo onego ywe to chiemo maber. Side mar radiotherapy to ng'enyne en ga ni kamotuo no stima no wang'e ga bende. Koro yudo ni kanyo lokre marateng'. Already seche ma intie gi tuo mar Kaposis pien oselokore. Stima bende nyalo loke zaidi, nyalo wang'o kanyo matin, nyalo winjo rem. Koro mago chando ga jatuo kapod ok oyudo chango. Mokwongo yudo side effects mar rem gi pien mowang'no kanyo pok otuo maber. Makoro kanyo iwacho ga kacha ni kata koro lit to ng'ai kale akala mondo mi yud kaka inyalo yudo konyruok. Olandore machal kendo chiegni mokalo kod tuo mar ayaki. Tuo mar ayaki thoro ga kawo ndalo kapok ochako nyisore ni entiere del. Okang'eyo kama bende seche mosedonje del okawo ndalo kata okawo dweche kata okawo higni kapok ochako nyisore. Ponono ni okawo ndalo, nyalo bedo ndalo kata dweche manyalo romo adi. No HHV8 ni inyanya kata bet kode ngimani te ma ok ing'e kata ni in kode ma boko kelo ni tuo moro amora. Nikech ka dendi otegno kinga mari bende ber. Oling' aling'a enene dendi kanyo to oling' aling'a. To jomoko bende ido ni system mari mar kingano nyalo kata tieke. Koro ng'enyne jok mokelo negi tuo to nacho ni tuoche mokelo be ng'eny ok en kata Kaposis kende gin seche ma dendi ok otegno ahinya kata ka nitie gima otimo dendi ok ichiem maber maybe madho kong'o imadho ndawa itiyo gi pi moko mok ler gik moko manyalo miyo koro dongi momedre ma koro chak kelo tuo. Kane wachako chenro ni mulonwa kacha gik mopogore opogore ma nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogni. Inyisowa nyaka ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni onyalo bedo kod chandruogni kod weche makamago. Maduong' moloyo awinjo kisiki nuoyo wach mar rateke mar del, kinga mar del. Ni samoro nyalo bedo kode to kinga mar del dhi to tieke morum chutho. Mori nyalo puonjo oganda wa mana matin no kaka wanyalo keto rateke wa mag del mondo mi obed motegno. Nikech nitiere moko ma bende ber ka dendi gore godo kapok ochopo ni koro idhi e chemotherapy kod weche makamago. Koro ratek mar del to ng'ina anyiso ga jotuo na te ni onge gima nyalo gero dendi kata rateko mar del moloyo chiemo. Koro acho ga ni environment wani nitie gik moko mang'eny ma wachamo ma gihinyo del ok giger del. Koro ka ng'ato nyalo ng'iyo ang'iya mokwongo diet kata chiemo ma gichamo ni en chiemo makonyo mondo oger tekruok mano nyalo konyo kabisa. Koro acho ga ni gik moko kaka alode mang'eny to gin ga aina mang'eny mek alode ma ng'ato nyalo chamo ong'ere maber ni gigo gero ratek mar del. Chamo olemo
kata type achiel ariyo adek mopogre olembe mang'eny. Kapenjoga kata jatuo maneno kae ni to ichamo olemo mage to ng'ato nyisi ni mana mayudo rabolo seche moko machunga to rumo kanyo to ang'eyo ni mondo tekruok mar dendi obed motegno nyaka icham mopogre mang'eny mopogore. To ok nyal chamo ariyogo olemo gi alode kende tiweyo kanyo nikech pod nitie aina moko miluongo ni protein mang'eyo ni be manyalo konyo mondo oger system mari. To gimoko ma be dendi gin gimiyo dendi energy makonyo mondo dendi obed motegno miluongo ni carbohydrates. Koro ng'ato nyaka beda gi balanced diet mong'iyo no chama chiemo te ma dende tiyogo mondo oger system mar kingano mondo obed motegno. Mar ariyo ma bende en ga important en kik ng'ato beda mang'eny, nyaka ibed ni idich, ichapni, iwuotho. Tinde gweng' iyudo ni jopeng' gi ng'eny. Koro ng'ato kata kadwa dhi kamoro machiegni to oseidho peng' odhi. To ang'eyo ni kichapni idich, itiyo gik moko, iwuotho, to mano be konyo mondo dendi obed motegno, be konyo nyaka tekruok mar dendi obed motegno. Mar adek en ng'iyo kilo. Nawacho ni kilo kani piny ahinya to duoko tekruok mar del piny. Ka en malo ahinya, ong'ere ni kilo mani malo kelo cancers kata moingo 20. Koro nyaka ing'i ni kilo ni romre gi borni. Koro kibed matin ahinya ok ibed machwe ahinya. Moro bende en ga kaka ka ng'ato nyalo bedo gi stress mang'eny e ngimane, paro mang'eny machando wiye, jok mok nind moromo. Koro ng'enyne mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. O gin gik minyiewo to gin gik ma in owuon inyalo timo. Joluo ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Inyisowa kata yore ma inyalo gam godo kutegi, yore ma onyalo landore godo kata kaka odhi timo dendi. Ipimonwa kata ni onyalo donjo nyaka e obo ma koro yweyo kelo chandruok. Ang' noketh fuoni mopogore opogore del ka odhi okuot moketho leche mag del. Geng'o ber moloyo thiedho. Mulnwa kar geng'o ka daktari. Kaka geng'e? Pero kidwa geng'e to aparo ni ber kabisa ni ng'eyo ng'at ma intie godo, midak godo, minindo godo, mitimo godo hera, mondo kapo ni gin gi tuo mar ayaki to ing'iyo kaka inyalo geng'o tuono, nikech wacho ni tuo mar ayaki dhiro mar Kaposi sarcoma ne gidhi kanyakla. Koro wang'eyo ni nitie gik ma kaka tiyo gi mpira manyalo konyi mondo igeng' tuo mar ayaki. Nitie yien iluongo ga ni pre-exposure prophylaxis minyalo tiyo godo migeng' tuo mar ayaki. Seche migeng'o mar ayaki ni ting'e ni igeng'o mar HHV8 makelo Kaposi sarcoma ni. Geng'o moro kendo en ni ka otimni thieth iluongo ni transplant momiyi fuond ng'ato no, to iwuoyo gi daktachi ni to kaka osetimna thieth ni, ang'o monego bed nang'iyo e denda manyalo maka, nikech jok motimnegi transplant gitiyo ga gi yien maduoko kinga gi chien. Mane makonyo mondo fuond momigi no kik kethre, kik del reject. Koro nyaka iwuo gi daktachi ni to tuoche mage manyalo maka nikech atiyo gi yien maduoko kinga na chien. Mar adek en kaka nawacho nyaka irit dendi, nyaka itim gik miluongo ni lifestyle, gik mitimo ma miyo tekruok mar dendi bedo maber. Moro kendo en mana mondo ji ong'e, awacho ga ni seche moko tuo mako ng'ato nikech awareness no onge, jok ong'eyo ni tuo no en ang'o. Kaka koro mitimo sani ni, jok mawinjo koro nyalo ng'eyo ni ka gimoro kuot, seche mochakore no e sama ber mondo idhi mondo neni mondo thiedhe kapok omedore ahinya. E kor gwengewa wantiere ga kod weche maliekore. Myths kod misconceptions kotenore kod tuoche mopogore opogore. Kuom ranyisi kane ayaki ilando weche ni chien kocha ni wacho ni en chira kod weche makamago. To Kaposi isewinjo weche maliekore kuome to gin mage? No, gintie. Iyudo ni ka ng'ato oseyudo tuo no, to koro giwacho ni nitie ng'amoirogi. To kapo gichopo e osiptal, to ng'eny ji osega kalo
mondo goro othiedhgi gi jok ma koro nyalo geng'o mago to gi yien miluongo ni herbal. Koro maneno ga ni chandowa koni mang'eny ahinya nikech koro tuo moro amora kata mar Kaposis ni ka ng'ato nene kamae ng'eny seche moko ok odhi kodi maber nikech ng'eni komako tiendi kata badi tinyalo lwako nanga moro maume. Komako kae kata i wang' kata i dhok ng'ato ni koro mano ji wacho kabisa ni koro irgi. Ng'at ma ong'iyogi marach to gibibiro osiptal. Magi mitemo wacho ka ani ma ok en juok ma en tuo te matek mondo mi ine laktar. Kapo nono ni ng'ato wiye nyalo wil gi weche mwawacho gi duto te. Weche adek mage ma diher mondo mi kik ng'ato wilgo kotenore kod tuo mar Kaposis sarcoma. Koro gik moko adek manyalo wacho ni tuo mar Kaposis ni ong'ere ni en kansa, mano mokwongo. Lakini en kansa mabiro nikech yamo kata infection to iluongo ni HHV8 minyalo geng'. Tigeng'e mana king'iri gi ng'at midak godo manyalo bet ni nitie kode. Manyaka jok modak kanyakla nyaka wuo mondo ka nitie tuo ma entie godo, tuo mar ayaki kata osega thiedhe tuo mar Kaposis no to nyisi nikech wacho ni kata kosethiedhi ok onen to pod en ei dendi kucho. Koro king'eyo status mar ng'ato tuwuoyo kaka jomodak to inyalo konyo mondo kik iyude nikech kiseyude to odak kodi nyaka chieng' moritho kurum ga kowaga e del. Mar ariyo en ni ka gimoro amoro kuot to ng'eny no kuot ga e pien, koro pien yot neno. Achuna ka gimoro kuot e iye kucho to tek. Chieng' mobet maduong' kinyalo ng'eyo lakini mokuot e pien tineno. Koro ber kidhi osiptal ineno daktari kapod otin kapod ochakore nikech sechego inyalo gole kata inyalo tuoye gi stima mochang morum. Mar adek en ga rito ngima nikech tuochegi gin tuoche ma waluongo ga ni gin acquired kata gin lifestyle, ok en gima inyuolo godo ng'ato. Ma kirito ngimani maber, ing'iyo chiemo michamo, itimo exercise, ing'iyo kiloni, igero kinga mar dendi to inyalo geng'o tuochego mok ibi yude. Penjo na mogik, seche ma samoro ng'ato osethiedhi ma ranyisi mane nitiere ka odhi molal duto te to pod entiere del, ma bende pod onyalo miye ng'ato koso? Pod onyalo miye ng'ato ka gitimo hera, wach ni maonge kondom ma body fluids go donjo, kata ka ikis ng'ato, kata komi remb ng'atno pod inyalo yude, kata kushea sindan pod inyalo yude. Manyiso ni ok onene del to entiere del magikone ten mana weche mag ritruok. Daktari, wach mogik minyalo weyowa godo? Koro anyalo mana wacho ni tuoche me kansas anyiso ga jotuo te ma joma winjo ng'e ni nyalo thiedhgi ma onge ni ka ineno gimoro marach e dendi to idong' adong'a dala kata idhi neno jok ma matiyo gi herbal. Inyalo biro e osiptal, inyalo pimi, inyalo thiedhi. Acho ga ni cancer is not equals to death. Chango nitie. Manya konyruok. Many konyruok to imanye chon. Poni ng'ato dwa tudore kodi, obiro bira Fairmount Hospital ka koso intiere kuonde mopogore opogore kod namba ni mar simu? Ka ng'ato dwa tudore to wantie Fairmount Hospital Kisumu. Namba na mar simu en 0720 708840. Koro inyalo gocho kata inyalo oro message. Aduoko ni erokamano makende daktari. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwaduogo tibor wako wa mondo mwichaki puonjo ogandawa kotenore kod tuoche mopogore opogore. Kawuono wang'eni wantiere kod tuo miluongo ni Kaposis sarcoma ma bende landore kaka ilando kute mag ayaki, ma bende inyalo thiedhi ma ranyisi duto lal mak mana ni entiere ma kata kapo nono ni pod ng'ato timo hera kata obede achiel kod ng'at mantiere kod kute gi tok nen to pod onyalo yude. An be agoro kamano, amor kabisa ni jo oganda owinjo to ginyalo manyo konyruok chon. Nikech chako chon ber, nolodhi ajuoga. Iwinjo puonj makende kowuok kuom daktari marwa odiochieng' ma kawuono oleronwa Kaposis sarcoma. Ranyisi makineno, ibro nenogi to kendo ber kimanyo thieth mapiyo piyo kaka daktari owacho. Ne jogo picha mawa antiere kod gi studio kaka moting'o maina gini erokamano makende. Ne jago mochung' ne weche mag duol, ne director na Bob Wafula, erokamano kachiel kod director na, kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Ne india hera mar chenro ni kamora mora ma intiere.
kik itho bede achiel koking'eyo chal mar ng'ato nikech onyalo bedo ni moro nothiedhe Kaposis sarcoma to odok chien kata okine ranyisi to pod entiere to en kidieny mar kansa. Omiyo ndalo duto te nyaka wabed motang'. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Orituru masani kawacho ni ngima en mwandu.